Gago wadhi mbele gi weche manyien. Gautam Adani wuon kambi mar Adani Limited odonjne piny Amerika gi ketho mar mibadhi maromo siling bilion 32 mawachore ni ne ochiw kaka soya ne piny owacho mar India mondo mi giyud rak mane gidhi yudo e yuto maromo siling bilion 400 kuom thuolo mar higni 2 mabiro e kinde ma sirikal ma piny Kenya oserwako Adani e pacho kama timo dongruoge moko. Gino makoro kelo penjo mathoth ahinya to bang' jatend migawo mar teko machon Davis Chichir kwero ni Adani onge kod historia mora mar mibadhi. Twak ewi kambi mar Adani osebedo kokwako pacho ka nyato bang' oganda jo Kenya yango ne sirikand Kenya ne nigi chenro mar keto paw ndeke ma JKA e lwet kambi mar Adani matimo dongruok orak mamiyo Adani thuolo mar bero kendo utawo chenro mar paw ndeke no kuom thuolo mar higni 30. Kata obedo ni sirikand piny Kenya osebedo kasiro chenro mar chiwo rak ne kambi mar Adani, oyangore ni jatend kambi mar Adani Gautam Adani odonjne gi ketho mar mibadhi maromo dola bilion 265 mane gichiwo gi wuod wadgi mong'ere kaka Sagar Adani ne piny owacho ma India mondo mi giyud rak kama ne gidhi yudo ohala maromo dola bilion 2 kuom thuolo mar higni 2. Ma koro nyuolo paro mopogore opogore nyato bang' jatend piny Kenya William Ruto wuok e lela kendo dok ne kambi mar Adani kosiro chenro mar chiwo rak mar paw ndeke no kod mar teko ne kambi mar Adani. The Adani Group are investing in the transmission line. Their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. We will pay for that transmission line using a wheeling charge. Mana en jatend migawo mar teko machon Davis Chichir e kinde mane idao dhogi od bura nolero ni Adani onge kod historia mora mar mibadhi ka en bende ne osiro kang mar piny Kenya chiwo rak makamago ne Adani. I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether we can prosecute this matter while there is a court case. Dwe mokalo e kinde twak ewi ndalo 50 nyaka ne okawa pisi jatend migawo mar omenda John Mbadi no osiro chenro mar chiwo rak ne Adani kendo lero ni piny Kenya sani dwaro kembe machal gi Adani maromo 5 mabiro konyo piny owacho tiko chenro mag dongruok ma en godo ka bende no osingo ni piny owacho ni kod chenro mar medo chiwo rak makamago ne kembe mag ji giwegi kaka yor bero chumi ma pacho ka. If we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Why can't these people who are saying there are other people out there, why can't they encourage them? Jatend Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga bende ne owuok oko mar siro chenro mar chiwo rak mar keto JKA e lwet Adani kowacho ni Adani ne ochako bedo kod dwaro mar keto mwandu e piny Kenya. Higa 2010 ka en owuon to ne ong'eyo weg kambino e kinde mane en Prime Minister ma pacho ka. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. Bura mamaka Adani e piny Amerika ne koro keto sirikand Kenya kama tek anyate kinde ma orak makamago to osechiw ne kambino e pacho kae kendo gidhi mbele gi tich margi. Lydia, Ramogi TV.